puonja. Ere kaka olok gini to ere kaka impact mane ma intiere godo to iloke mane dier tam. Nikech wang'eyo ni tam ma mokwongo ne en CBC, sani koro en CBE. Okelo chochni mane? Okay, erokamano Joyce. Mana wach polisi ma wawacho cha. Gini tema tungowa, tema kelo bagni. Nikech an donga ng'isi nyocha an kaluwa doyo, aduogo. Abende kaka wanenene, we are learning to learn. That is one of the key competencies of CBC. Koro wabe wasomo, wan jonyuol kendo wan jopuonje. Makako bago wani, wabe koro kendo wadwa chako dok. Mondo wane into CBE ni. Ang'o ma entail manyocha onge kocha. Ang'o momiyo loke. Koro nego bed ni government, gik ma kamagi kata kapok gitimo. Giluongo wa. Wabedo gi seminars. Wan kaka principals, kaka head teachers plus our teachers. Iluongo e seminars matindo tindo. Gini timo kama iloke kama. Wabe koro bagwa kwa chopo. Janyuol biro iri penji. Samoro Joyce, an gadiera marwachoni. Samori benda poke en mana ni koro tinje pinyo the digital. Kawa neno kama kaka wanju puonj to create awareness. Idhi pio wachon to gimotim ni en mane. Mundi bed koda idea. Inyalo Google pio bed koda idea moro but you are not satisfied. Kati ni won poki chiek maber momiyo iwachango. Iwacho gino kiluor. Nikech the other time manan kae donge ni noluongwa ka. Mana last month. Neni maths is not mandatory. Kendo sani maths is mandatory to kende ne migepi adi adek. Maths ne no pogo didek. Kini sana no maths mi pogo didek. Ni ntie maths moro ma yot. To ntie moro ma diere. To ntie maths ma tek kabisa. Maju matimo physics. Maths and maths diere wacha. Koro gigi be bago wanyampewa. Koro poden mana policy mar government cha. Gigi ko time yo maber kaka wendo wa man Kisumo wacha. Wa own it. Let us own it. Wate wan wele gini. Wan welo giketo wa jopuonjwa bedo koro bende welo e sombwa ma onego bedni wa own mayotni. Koro miyo wabe wan wele gin e girwani. Volan karwa kietwa kang'eni imbe ne nitiere gimedwa medo.